Malo Magpi. Ai
wadonje Corolla.
walamo Nyasaye, walamo Jehova Nyasachwa, Nyasaye masegruok. Wamiyo nyingi duogo di chiegni makawuono. Nikech ringruok ma jaduong' nosechopo rangae kende dala kende ode. Ka nichweyo dhano kihero. Kendo niketo Adam e puodho mar Eden. Nisengo na Adam ngima mosiko manyaka chieng'. Ka jasigu thuol marach, ng'at marachno nowuon Adam, Adam oketho singruok. Nisemo na Adam lo, ikone ni lo. Kendo lo ema ne doge nikech kane ema nagolie. Jehova pok iketho singruokno. Mak mana ni kelo Yesu wuode achiel mamderma. Ne jalno makoro tho kogeno kuome. Kaka owadwa Lukas otho kogeno kuom Yesu. Wacho ni en jahawi nikech gigo mabeyo mosetimo koro dhi kode kendo semo mar ngima okane mosiko manyaka chieng'. Wago nyiero kamano Ruodh ng'wono ka ringruok ma jaduong' pod nie wi lowo ka kendo Nyasachwa wakawo Mama Selen kaachiel gi koth jaduong' duto gi wede duto Nyasaye waketo e lweti. Kel kwe dalani e budho mar jaduong' otieno nyaka kiny Jehova Nyasachwa e nyasine mogik. Kwe ni obed ka Jehova Nyasachwa. Iked kod chunye manotho ka ji nogore lwetegi ma ji ohinyore nyaka gi pelni. Iketh chunye makamage dalani. Ikel kwe maduong'. Iyalo injili e dalani. Ke jaduong' ne ng'at kwe kendo ng'at injili. Nyingi oduong' e dalani. Ikel duong'ni maler mondo nen kendo ibed jaocho mar chuny mar mama kaachiel gi familia. Nyingi ne oduong' nikech walami kuom yie. E nying Yesu Kristo ma jama. Amen. Waduto wabiro wuok joma ting'o ringruok kende modong' nikech wagolo ringruok oko.